penjo ni wang'e maber ni katiba to wacho ni dongruok onego bed ni dhi e kuonde te mar Kenya ka e yo maromre maonge akwede moro amora. To mano ke kaka osebedo katimore. Sani koro chopo sama wan nong'ewa ni wan jolweny mag josiasa. To koro wadwa ni paro no lokre ni koro wan be wanyalo yudo ohala. Dongruok moko be obiye yo kaluo. Jotelo manyien gi ang'o ma koro nyaka gitim sani koro Raila Amolo Odinga onge sani. Ang'o ma nyaka gitim mondo mi wane ni jowa oyudo dongruok maber moko ni ong'ewa ni wan josiasa mag akwede. Trevor, ma topic ma biro chuni ni week ka week wan ka mondo wakoni ji. Nyaka obed gi miluongo ni paradigm shift from thinking wasebedo go kaka oganda. And I thank God ne Raila Amolo Odinga kare gima ng'ama ng'ongo neno kobedo piny kata e diath ok ine. Nikech wasandore, then all of a sudden Raila Nyasaye omo kowewa e government. Koro sani wane sirkal maya wuotwa madongo nie positions madongo. Discussion matimore kore gweng' nyaka change. Ma okore sa ma oganda moko bedo, jomoko bedo ni an adwa na bed kingpin, an adwa ni an makoro ji odhi owinja ka, an madwa ni rais obi through an mondo jo achok ne jogi. Apana, wadwokie gino piny matin. Gino wadwok, nikech an MCA, an adhi awuoyo gi jo North Kanyamkago to yiera. Nitie MP wuoyo gi jo constituency ne to yiere. Koro, Nyasaye wewa, omiyo Raila Amolo Odinga wewa in the heart of the government. 80% of time oningo wabed ni kuro oken romo ni wan oganda, nikech strength wachiel en riwruok wa. That is okay. Kuro wan kaka oganda, ok oningo bed ni every weekend rombo wa bedo ni ng'ama bed ang'o. Ng'ane be kanye. Omamba iketa ang'o. 2027 ni. An mabedo jalup ker. An mabed ang'o. Discussion sani en ni iwinjo ka MDD wacho ka. Ne wan largest producers mag cotton. Trevor. Discussion minyalo luonga sani madhiye edni to ere kaka dang watim gini ma cotton wa matho areas wagi. Nikech jowa be koro ni e government. Wach ni ochopie cabinet obedi discussion ma gima rais dwa winjo en your excellency wachwa mar cotton mar area wacha sessional paper ne waloso machalo kama wadwa ni approve cabinet ka wadhi kode e bunge mondo ikonywa mobilize mondo kale now that mbadi be nyathiwa to kende manie treasury wanyalo allocate ne pesa mondo wachier wach mar pambani. Kata rais biro mor kodi. Ok ne choko ganda moko adek ng'eyi imanyo go rais ni rais. Danga bed ker, deputy, danga bed deputy. Rais dangi gol ng'ane iketa ka. Kata rais no bibiro jogo. Sani wawuoyo about tiang'. Nikech wan gi lo mamiyo. Ang'o minyalo tim sani koro privatization nyose tim ni kembe nigi. Ere kaka gini nyalo dhi ne japiny mondo koro pesa obedi e lwet japiny. Ok ni luongo ji soni for example to discuss ni ere kaka odwa timo ng'ane dwa bedo ang'o. Ang'o momiyo iparo ni kata transport section mag riwruok ber korwa. Koro sama owewa ni and ma ok sam wadhi keto ne rais condition Trevor ni kaka oganda nyaka timnwa ma ekwatimo ni ma. We must be persuasive. To persuasion na 80% of persuasion magwa nyaka bed ni ang'o minyalo tim manyalo kelo economic recovery. Ing'eni gima ne chando baba en ni ere kaka oganda wa koro nyalo bedo level moro ma ginyalo bedo gi pesa e mifuko gi. Iwinjo ka bunge la wananchi wacho ni MCAs nyaka koro wake up mondo tim their role ma pass legislations moko manyalo konyo oganda.
Governors bende kuro nyaka we space ne members of the county assemblies to do their work. Because sometimes kidwa timo gimoro ahinya tipenji ni ipenjo idwa dhi ahinya idwa dhi lengane kendo moko tinyalo kata rodhie. Yeah. So ngata moseyier emomiyo yiero ma 2027 Trevor ok bibedo ni ne idhie romo mar chama didi. Ni nang'o mani vieko wa kaka oganda en ODM ma waduto wadhi bede. Riwruok wa kaka oganda ema dhi bedo wheel, driver wheel. To we are not going to allow ng'at ma wuondo japiny kata obed mana Jojo Mamba awuondo japiny kar mondo koro akel issues manyalo miyo japiny bed gi pesa ofuku ne to an chama na ema dwani are inggo ni asiko go kaso chieng' moro wacho ni wan kaka oganda ka osemi Omamba gino koro agenda number 1 ere kaka transform ngima mar japiny. You get the point? You've heard him talk about the issue of corruption. I have been around, Trevor. From 2013, I was elected. 2017, no year. 2022, no year. Didek moluore. And the capacity way about pesa manyalo bedo mabire. Do you know the counties will receive around between 11 to 13 billion, right? 11 to 13, assuming the operational costs and salaries and the current government food and the rest, or they category 7 billion or 6 billion. But you don't around 6 billion. In 6 billion, Trevor, kedwa kwane odiochieng. Kikwane kata kalofa lovuto koro nyalre. Assuming ni ingi 8 constituencies. Temio each of every county, in 8 constituencies but 40 wards. Then you put 100 million per ward. Mano pesa di? Put in 4 billion. 4 billion. Ta ward could receive 100 million. Matende ni kataka kwa wacho ma national ka. At our county levels, a ward moro nyalo bedo 100 million magi chakogo. Minyalo wacho ni kuro kata kaen wach mar stima. Tikon adwa golo 20 million or 30 million from the allocation mar ward 100 million ni. Wabego gomba kagera his. Nike kigolo 20 million per 40 times 40 wards pesa no ng'eny. Kuro itingo ni atingo all this money even if it is 2 billion adwa wuoyo gi rais mai pesa mo allocate mar timo maka inyalo konyo wa mondo wamedie pesa moro mondo wariw gima mondo dongruok odhi e gweng'. Kuro rais neno ni kare jogi serious ok idhi gi lweti nono. So an gima dwa kwayo en gik mowach gi te wadwok e Luoland wan matek ahinya sani nikech Raila nowewa e sirkal idwa ne kaka leadership mar Joluo dwaran gi gini nikech sirkal to kwae. Kuro gima dwa timo en ya wadwok tempo mar ng'ama dwa bedo ang'o, especially ng'ama dwa bedo ang'o kia ng'ato dwa kawo koma mar MCA mano to onge problem, ng'ama dwa kawo koma mar bunge onge problem. But kikwa mi rais pressure mar gimi dwa bedo malo ka kasa moro matin mano miya kaka MCA to poka chopo mogando neno ni gini nyalo kelo dongruok. So we must change our way of doing politics. Marende be dhi lokore adier nikech kata mana sani gimo